nene sympathy Nyafuanga kose gin mana paro mag joneno mago. Anene siasa ma Kenya ka rach sana. Politics are dirty game. Governor wachal mana Nairobi Sonko no wacho kaka ne gikawo geche to gimiyo rangi ODM to gikawo lewni to gimiyo jo ODM to gidhi to gigoji gazet ndiko ne ODM goods. Koro gigi koro wane siasa ma Kenya koro ma siasa ma Kenya. Iwinjo ka koro dhini koro kaka mai ka kode onyalo mana timo who knows me winjo ko wacho ni department mar DCI onego bedo tije nikech gima wayiere wate en ni siasa mochakore kama to siasa maber siasa ma kama siasa mar tulo to moloyo to ng'ato siepna maduong' ne Horace ong'isa ni to family moro liel ber mana kaka winjo wache cha liel ber mana kawadu to ke paro ni ne liel ni kudala u kata liel o maki to ng'ato biro to gima kama timore ok en gima ber koro waparo ni sirkal biro timo investigation but pejo no ng'ama nigi ng'eyo ni but kaluwore gi siasa mar Kenya otima timbe gima tambe timo dong ne gitime sirkal gik mineno koro timore kata miwinjo wacho ni timore wach mar Budur Kachagwa no timore kata ndalo mane farm mar Northlands ne givamia magi kwal rombe mabe oluonge nying jalup ker machon koro magi siasa magi ng'eyo koro samedo sympathy to win koro ng'iyo long time goal ni to waket wasanita siasa ma Kenya ka eyo manan machalo nade Atok nyaka sadi paro ni in korka kori kata bedo ne okindo juko oselero in korka kori par nang'o monego bed ni timo mar mondo mi oduoka ne piny liet mar siasa mondo dongruok ochop ne jopiny nikech ok ber ka sani koka waneno ka josiasa odhi e liete kinde ka kinde koka gigoyo siasa kaya to magi gik maseche moko nyayo kata tulo to ken kata limuru kendo wasebedo kwaneno gi nyaka e gwenge moko ok nyalo duoko piny nikech ing'e chik oyiene ji romo koro mae ma waluongo kisungu ni morality cannot be legislated and upon an kaka leader mondo aneni sane sa tich mondo adhi atino ganda emomiyo ineno ka tich IBC en mondo aelemisha jopuonj ji mondo yiere ng'at moro mar wiye lar ing'eni ka ji yiero to yiero president kawuono to kiny adhi meet the people mabe ing'eni chiko yiena kiny gokinyi oyiero president to kiny adhi meet the people mabe oge chiko yiena the issue en niya gini oyi madetim ni tamuji en momine kwa sika kingi media mora tineno ikwayo leaders wakwayo ni mondo sani kiku raise the political temperature udogu uti nang'owa uti ne oganda there is nothing minyalo timo kata wakili biro ngisi ka nikole nyalo tim mar koro tabore ni kora kwe ni koro wan buga nen opondo kaluma ne kaluma di timno maendeleo kikibikani to samora mwana wetu mumandelo dingeni wane siasa bedo mixed up and then shida man Kenya ka en ni joise en ni kibedo Nairobi ka nitiyo ne jopiny gero yo nitie kat muma static page ground osike sika gi jopiny jo Kenya ka ogin jok moko marieke siasa hinya mibiro wacho ni no wacho ni na gero yo ido kaka mana ni kode gweng miye chumbi mar miacha ni koro berne moloya ni mana gero yo koro yudo ka in Nairobi ka to siasa bedo na dhigo ka jopiny koro the issue man lowering political temperature and kwayo asking political leaders ni Mheshimiwa Gachagua fine chiku yie ni kodo in okwa we cannot assume ni kodo no wache studio ka ne Gachagua ken ja siasa ni kodo ken sani oken ogine ne oken deputy and kwayo ni please wabede joma nyalo kawo time mondo watine jopiny it is kwayo mi kwaya kamano but the only gimi nyalo timo nikech ng'eni jopiny mineno wan go in gi an monengo beni ka ji odhi yiero ta identify ni an adwaro leader mok go koko kora yiero Ojuka to ka yier Joyce lakini kaluwore ni anyalo yiero wakili kata be mano go koko koro the problem ne gi piny adwa ng'isi gimoro ka tieko nitie topic mono wasomo kana wane mbalariany electoral democracy and political theory wacho niya democracy men no one tyranny no catered for two reasons. Number one, mondo japiny obed gi capacity to make the right decision. Number two, he must be willing to do so. Kajo Kenya majo Kenya gi ok wanyal make the right decision mwachiro ni wanwa kura along ethnic line mana mwenjo kai wawacho ne atemo wacho ni central bedo gi sympathy because sani kata wan joluo kata bed gi vision marach banade to so long as you need the right political party Ibrode, Magia the takes money. Koro the question maji pejere ni what is the right political party ma central. Koro mane makwayo morality obede siasa jomosa yer manyalo winjo wakata na kata kuma na mora. Mundu teenager penjo duok political temperature.
piny. Wach ni mogik Nyafuanga kachako kodi kapok wadhi joka ng'isa ni wadong' gi dakika 4 kende twatieko. Kwayo mheshimiwa amba ka wach nyalo chopo ne mheshimiwa Rigathi Gachagua ni a leader en gima iluongo ni give and take. To siasa be ok yie wang'. Siasa en gima kitimo siasa ma kisetiyo koseyombi kiseyomba tanyalo goni sime maluongo ne joisiri nade bana ni yomba. Asabede Ramogi kata no kosip na moro nyien moro be ni citizen ka wuok sadi limo nyien moro parliament ayudo ka jok mana winjo ne dawe ni alo moko de ka wachiemo kanye. Wachiemo parliament. Koro ibedo gi that kind of attitude ni we might agree on ideology to nyalo bedo siepe. Mane kaka gero siasa kaka wakwayo siasa ni mondo giduok no political